adwa ni mondo iti. To Tom, gigi mantiere kar kae monego bed ni gini ting'o gin gik mage ponono? Mokwongo onego bed ni nyiso ni ang'o misetimo to nitime ndalo mage, to onyiso lony mari. Maiso ni onego bed ni nyiso tije misetiyo, higni manitiyogi gi kuonde manitiyogi. Samoro yudo ka ng'ato ochiwo thuolo maduong' ahinya e CV e gik moko onego omi thuolo maduong'. Kuom ranyisi, an japuonj chon kana atieko high school. To sani ok an japuonj. King'iyo CV na onge kuma ondike ni an japuonj. Koro kiseng'eyo ni dwa bedo nong'eyi kaka engineer, for example, kuom ranyisi. To koro gik manitimo ma ok onego bed ni miyo menyi kaka engineer cha, inyalo gologi. Or imiyogi thin, ok gibed maduong' ahinya. Ok ipong' gi e CV, kech gimiyo document bedo maduong', nyalo chido chuny ng'ato kata somo. Koro ka gik monego bed ni ang'eyi godo, samoro ok imiyo thuolo maduong' monego bed ni omiya amenyi maber. Koro mago gik ma samoro aseneno. Mar ariyo nwang'o ka ji ok meny teko ma gin godo, strengths. Koro seche ma ng'ato ndiko CV no, to idwa nono kaka idwa yudo ni to ng'ani ober e ang'o. To samoro onego bed ni ber seche mindiko CV no, to berni no be neno kasome taneno berni, taneno ng'ith mari e yo gimoro ma iketo ni idwa ni mondo ng'eyi goni. Koro kuonde ka lago ka ji ok ler ng'ith margi e tich ma gitimo or gik mane gisetimo. Koro ka mondo ipime e kind CV gunia achiel kuom ranyisi tek, nyaka ikete na thenge mondo ing'i ng'ama olero tije gi yore mosetimo e yo mapiyo. Erokamano. Nitie kama ilero